I'm a student of daily happenings. I roga somo gik matimore inform kakadak alwora mara. I sadly it happens ni Mawego police station nitiere but dalawa e wang chieng ward in Karachuonyo. King'iyo Mawego police station nigi police matin kabisa. To king'iyo the community, wan gi National Polytechnic manche ko omiwa mama en Mawego kuwuok Technical Institute. To king'iyo population ma nyithindo mar Mawego, mar jogweng', mag jodak, jo ala, vis-a-vis the number mar police manitiere Mawego police station, gibedo overwhelmed. King'iyo the ratio mar guidelines mar United Nations mawacho police ratio mar police against Jopiny, iyudo ka Kenya ka as a nation, from my own police station in Mawego and Kindube, police are overwhelmed. Nikech king'iyo number chiel, wan kaka jo Kenya onego wabed gi a serious radical culture change. Nikech wasebedo gi radicalized, wasedhi wachukia police to a level moro will ni the police institutions gain part of our community. We must own the police. Nema is a structure of governance and part of our community. We are part and parcel of police. Onego wan kaka jopiny wabed wajivunia police. Mana kaka kenyuole dala kir gi nyithindo ariyo adek nyaka yude nyathi moredi achiel makite ber, moro manumu to gi moro samoro nyalo bet nyalo poka happy rach owuok matimbege njore kendo matimbege jendeke. E kaka police ka bende ok nyal koso because it is community, mana kaka community mamoko. Sadly, gima biera ni ang'o momiyo ka push point nano to gi agenda maroma next mar reckless talks. Ere kaka obila masani wacho chien kacha wuoyo mobila wuoyo go sani ni ang'o momiyo chien kata cha ndalo mane nego nyithindwa mawuok korwa koni Western Kenya region wuoyo bila gi nokuwe. To king'iyo reckless talks, aneno Daily Nation ondiko ka pach jood bura mawuok Rift Valley. Mano bende twak machielo mabende adwa ni wadhiye, mana ka wadhi mbele adwa ni oketnwa mana it gazette mano mokwongo.